CDF ma Awendo ochiwo omenda mar basari maromo $50,000,000 ne jopuonjre maromo 9,000 e seche ma jonyuol pod yuago nengo mamalo mar somo e pacho kae. Jojuma nigi mathoth. Kwan jopuonje mathoth masani oro kwayo margi mar omendano mar basari kaachiel kod mago mayoro dala kod jotend sikunde mondo omenda mar somo pod en ranyisi ne nyuol mathoth pod churu kod osigo mapek mar somo. E chenrono ma chiwo omendano mar basari maromo $50,000,000 ne jopuonjre madhi nyime e kajbon ma Awendo, jopuonje maromo 11,000 ne oro kwayo margi ka kuom jopuonjegi mana maromo 9,000 ema oyudo omendani. Jood bura ma Awendo Walter Owino wacho ni kwan mamalo mag jopuonjre madwaro basari nyiso ni nengo mar somo sani nitie malo ne jonyuol mathoth. Joma nyoro kwayo gi ji 11,000 to wadwa miye ji 9,000. Ing'eyo ni basari en mana gima jolo. Nyiso ni pek mar somo thothne jonyuol ema ting'o. Omiyo ka nitie kaka sirikal nyalo keto somo bedo nono to nyalo bede maber moloyo chiwo basari. Ago erokamano maduong' ne mheshimiwa marwa kuom temonwa matek mokelonwa basari nikech ok wanyal to bende basari ni ok nyal chulonwa school fee te mak mana ni ojolowa. Koro wan kaka jonyuol wan bende nyaka watim matek nikech nyithindwa wan mabiro konyowa. Moko kuom jotend sikunde e kaunti ma Migori wach ne nitiere kata mana jopuonje maweyo sikul e kore nikech jonyuol ok nyal chulo omenda mar somo. Pek to nitie kendo nyithindo mang'eny we skul. Nyithindo manyiri thoro we schools ka onyuomgi. Adwa ni ji ong'e ni basari mineno wachiwo ni levels te michiwe onge minyalo ni kao ni tikao ni expenses mag somo te. Thothne ni en ni wajolo jonyuol gi matin manitie nikech pesa mabiro mwapogo ji kaka basari ok oromo miyo ji te. Nengo mamalo mar somo bende koro osimio ka jotend sikunde bedo kod pek e tayo sikundego. Obedo matek maintain nyithindo e skul ka onge pesa. Nyathi sikul nyaka chiem. Koko chiemo in kaka jatelo in mochako kodi. Janyuol be gimowinjo maber mana ka nyathi onene dhot. Koro chono wacho ni nyaka watergi. Kadichiel. Janyuol onene mathin okel gimo mathin waswek go. Moko kuom jokanye sektano mar somo wacho ni chiwo basari ber kata kamano deber ka piny owacho koro ng'iyo yo mane somo obedo manono. En malo kabisa to watema ni mondo odog piny to nikech sirikal ma wantie waonge gi sea maduong' mwanyalo duoke godo piny nikech gine ma giloso kendo gine ma giketo gima gidwaro. Ok anyal nitiere jonyuol be machal koda. Koro mamiyo skul bende okel nyaka day school. Jopuonj mag skul bo yiendewa mondo wadhi wawuoyo nyalo tero kata lot kata mana oduma to nyithindo dhi skul. Ka sirikal pok ochako chiwo omenda ne nyithindo mapuonjore te mamiyo nyithindo samoro nyalo bedo ni somo nono to basari mwayudo nyose medi wasebet kwa kwayo ga od bura ni mondo med percentage mar pesa migole CDF madhine basari makata sama wawuoye ni omedore ko opogore gi kuma ntie chien kachacha. Jonyuol ywak ni chal ka gima somo e kinde mabiro dhi mana bedo mano ma nyithind jomoko ema nyalo yudo. Jojuma Ramogi Migori. Achiji ang'wen omaki